To sirikal wacho ni mane yor kende ma ginyalo gayo go kata mana budget margi. To mano be adier ni usuru ni ema biro konyo sirikal. Kancha tie station to kan jumbe ariyo mokalo incha wacho ni gibunjo bere sirikal otim ndalo ma inche pod wa discuss gine ni budget mar Kenya en over ambitious. Giketo budget moyo uwezo mar jopiny moyo the kind of economy mo wan go e Kenya ka 3.5 trillion ni mala inya. Koro ing'e ni gitegemea ni ushuru ne eba gidwa choro go yor bar budget. Ok nyalre kamano. Kata dongruok ok nyal dongo dichiel. Kata bana nyathi dongo e stages. Koro gimo winjo bende ne gitimo gik machalo capital expenditures moko. Ne winjo bende giduoko piny to budget giduoko piny a reasonable level. A short run ginyalo achieve gima giparo ne gimanyone. To in the long run gin dhi riembo kata mana investors moketo mwandu gi e Kenya ka. Nikech ka gima wasunge luongo ni cost of production kodhi obedo malo ok nyalre. Ng'ato biro ng'iyo ni producing e Kenya ka tek koro nyalo ringe piny moro ma cost of production yote kato gikelo gigo Kenya ka. Nyiso ni tich ji biro wito mang'eny. Bentiere nyalo